jo pinye county ma Kisumo kaluore kod dongruoge ma kamagi to jo Kisumo no wachango Abala. Erokamano. Asewinjo ka Bwana Charles Oloso Bwana Charles onge maber ni wasegarado, ok ni pok warado. Kata bura mane wadhieno ong'eyo gik mane wawacho kuno. Koro iwinjo kaka Bwana Charles Oloso poko gigi diriyo. Bwana Charles Oloso wach transport mobility very clearly. Akia kuma giaega sama gidhi e ndara gia gi hawkers gi jonyamlori akia ni gigolo kuyo. Kaluongo gi e bura officials to gibiro. To kakoro luongo bura magala moro ma Adam matatu users gi owners bibire to giluongo none matatu operators. So Charles ong'eyo ni huyu. Koko manyiso chakre mag weche mang'eny nochak gi ng'at ma wacho ni en ja human rights. Ok en e matatu sector. Loso mwaloso ga gi Charles gi the team. Wach Nyamasare buspark en wach wasewacho. Gima nitie Nyamasare Mowlem buspark. Kidhi sanyo sani tiyudo kwa waketo perimeter wall. Waketo security lights. Waketo CCTV. Wadhi bet gi police post. Kendo adjacent to it, watimo maraming for a market next to the bus stage. Gima ne gitimo last time ne ji dwa dhi kuno maonge plan nikech ne en covid nikech nidwa no ogo yath kae nikech koro neno ka kuma nyalo mtokni nyalo pake. Manchester is a designated second bus park ma Kisumu which is gazetted. Okay, mar trucks. Waseketo all those infrastructure mosetieko. Stage no dhi Mowlem Nyamasaria. Kijeno Nyamasaria kacha sani nitie booming business. Jo kanyo manyaka control that area 60%. Ng'ato ok nyal wuok mamboleo holo kia kure ni kore ni midwa dhi pango bus park maginene ma Nyamasaria. They'll just do that 40%. Lakini trading areas moloro bus park mano nyaka wene locals makanyo. Nikech asewacho maber ni nitie chiro ma Nyamasaria mane ni e bath ndara, joma uso lak ndara ma lori nego ga kakalo ka. Nyaka giyud surroundings kanyo mwaketo gi magitimo ohala. Kacha nitie offices mobedo nyaka tiles gi carpet. Kacha nitie area zone mar bus mobedo zoned. En one of the best bus park moger maber. Gima timre gi Charles Obuya gi joge samoro ideas wanogo maber kuoro to nitie joko ke igi man gi comfort zone joma ni wacho ni anadaka dala ka babo waka kuminyina dhi ko dala to kadwa poda ninde od minwa ta chieme od minwa ngima ber kae to gikiani piny osani oselokre nitie joma nyaka yiwuok. Emomiyo na wacho ni koro negotiation ni onego bed gi jok man gi SACCOs mo own matatu kaka Charles. Emomiyo na wacho ni Charles. Jega Charles ma koro understand gi. Okatamra pod wanyalo rado. To warado kod Charles gi jo matatu association gi SACCOs gi matatu owners. Wadhi kod gi Nyamasaria. Gine wawuoth kod gi kanyo. Mondo gine ni features mage mantie. Mar ariyo, town service kano wak ndalo free cities. Mo timre kamano for 6 months. Shida moko magikelo gi wakany. Ang'eyo gima timre.